Ka pesa madonjo ne SHA ok obi bet manyalore ni onyalo konyo jopiny. Mano adiera makende. Magi gin penjo machando jopiny. Daktari Awit Jarodi bende penjo ni to koro wan mos gin magisebedo ka ing'ado gi gidhi timo nang'o e wechego mag SHA. Mwalimu Faith Mzomo bende penjo ni seche ma koro ukuno SHA to kare ming'ado gi to dhi tiyo kanye. Kiriwo penjo go duto duoke penjo mar ni achiel kuom osiptende bende nitiere bore riwruok ma gin mago mag din mag kanise. To achiel kuom gigo ma bende ang'ene mise mag kanisa en nitie kit oruma moro moganda ng'iyo to gigeno ni kanisa obed kod oruma machal kamanyo. Samoro nitiere weche midendo ni emergency. Samoro ng'ato biro to nitie masira manotimore. Kendo oganda samoro nitiere kama tek to gionge kod omenda maching'. Magi gin weche modhi timo nade mbele kae. To gin registered e SHA. Ere kaka di bedo? Idhi riembgi? Erokamano Lydia. Agoyo kamano. Wan kaka jok mantie rufa wawacho kendo wacho kawuono gi lela ni ka jatuo biro gi emergency wan wabro thiedho jatuo no. Niwach mano chik nitie e Kenya ka ni jatuo ok nyal biro madwaro thieth to ok imiye thieth. Bang' chiwo thieth gima nyalo timore ni samoro kisobedo ni wasoreso ngimani ok wany bi nyalo ka idwaro surgery moko mochwere maluongo ni elective surgery ok emergency. Wanyalo wacho ni oyo waketi e ambulance wateri e public hospital kata hospital mar serikal mondo imed thieth kono. Jogo manigi nyocha dhi e hospital mantie kuonde ma kata waluongo ni low income areas ma nitie rufa ibro ng'isu ka koro idwa dhi thiedho kata wich bar wanyalo mi panadol to wang'isi ni koro ka en test mar malaria kata en test moro amora oyo koro dhi e hospital mar public. Niwach hospital mar public koro ok wanyal wacho kaka koro gin gidhi SHA wan wang'e kuma wuoche diyowago mano e kinde lakini onge jatuo mabiro biro mahinyore ma wabro wito oko kata wabro wacho ni ok wanyal thiedho. Emergency care wabro provide. Rokamana inya daktari na kani wuoyo kacha ne wacho ni nitiere ote manochiw gi jatend piny mano wacho ni dwe ni mar 9 idhi chul gope ma SHA nitiere godo. Kana winji maber to ng'ato penjo ka to dwe mar 9 pok orumo ang'o mane mono urito matin mondo dwe ni orum anena kokung'i koponi ok ochulu kata ochulu